Arwakini machiegni janeno mar Lolwe TV e chenro mar Twak Rowere. Kaka ung'eyo pile chenro mar Twak Rowere bende owuoyo gi rowere kaluwore kod gigo matimore e kit ngimagi. Omiyo odiechieng' ma kawuono thuon wach mwadwa wuoye en sexual reproductive health kata wechego mag terruok. Wan gi wende studio ma bende dhi miyowa puonj matut kaluwore kod thuon wach ma bende wadwa wuoye kawuono. Arwakini machiegni nyalo nyiso joneno nyingi. Erokamano nyikora Muga Jwang', nyinga en Victor Obingi, an jawaundu modak Kisumu, atiyo Kisumu Poleni. Erokamano janeno mar Lolwe TV. Ka wendo ma kawuono wan godo e studio iluongo ni Victor Obingi. Ka bende akwayi ni mondo ichik iti kodhi miyowa puonjno matut kendo makare ne jogo marowere kata jogo ma jonyuol ma bende samoro nigi rowere e udi ma bende wuoyo gi rowere gi osetamo. Victor Obingi, arwakini machiegni. Erokamano. Polina, topic mwadwa wuoye kawuono en topic mobiro ka okine ka juma ni eme wantie gi World AIDS Day. Yeah. En topic mokel gi gik mwaneno e news kata mwawinjo e radio. Kane nyithindo manyiri kata nyithindo matindo nigi gimiluongo ni sex parties. Yeah. Ma nyithindo chokore ot moro to gikwota ndiwo to gitimo dwanyruok mang'eny. Ka chako kabisa en ni wan kaka joluo, wan kaka oganda. Okine ka chon ne ngima wabedo shaped gi gimiluongo ni customs and taboo. Yeah. Ma iro ka ni kwero ni ma en kwer kikitim ma kikitim. Koro ji noluoro ga kweche. To kine ka koro sani kwero gi tinde gi lal. Kweche mane wan go kaka joluo tinde timore nade lal. Koro nyithindo madongo dongo ka gionge gi gimoro ma shape their lives nikech one kanisa society and the school be ose fail to inculcate what we call discipline. Serikal nogolo kede. Yeah. Jonyuol bende tinde ok nyal correct nyathi wadu. Nyathini tinde en mana mari, tinde nyathi ok en mar society. Iyudo ka sani ok nyal choro nyathi ng'ato motimo mistake. Mano to min go teri e court kata wuon go teri e court. Yeah. Jopuonj bende ni ok nyal choro nyithindo. Kanisa bende tinde iyudo ka gi accommodate ji. Gi accommodate nyithindo kata mana kit rwakruok gi accommodate. Yeah. Nyiso ni Eurotex sani kanisa manyalo wacho ni kama e kaka irwakori wan ok wanyal lemo kodi dhi dala. Now, nitie gik ma kelo weche mang'eny mag terruok. Yeah. E nyithindo matindo. Namba achiel kabisa king'iyo kitimo analysis kuonde ma gigi timore. Yeah. Gin kuonde miluongo ni gated communities. Gin nyithindo ma jonyuol gi nitie gi nyalo. Yeah. Ma samoro campaign gi baba gi osewuok modhi tich to geto lor. Yeah. Koro ing'eni nyithindo gi nyalo bedo ni timo ga gigi ma jonyuol go timore nade ok ofwenyo. Yeah. Omiyo adwa nyiso nyikwara Muga Jwang' ni kama intie no nyathini miparo ni jahigni 10, 12, 13, 14 no miparo ni ok ong'eyo weche mag terruok oseng'eyo motieko. Oneno gi e simu to oneno gi e TV. Tinde iwacho ni king'iyo Kenyan media all adverts are seriously sexualized. Yeah. Iro ka tinde weche madhi ka dugu ng'ama miyo ema jo TV kata jo radio kata mana jo gazeta odhigo kabisa. Koro nyithindo gineno gigi. Gineno gigi e Facebook, gineno gigi e WhatsApp, all the social media handles. Now gima timore eni koro chopo saa ma koro nyathini miparo ni thisno nyaka ipuonje weche mag terruok. You must give them correct message regarding their sexuality, HIV and AIDS and teenage pregnancies. Yeah. Nyiso ni wasegike kiwango makoro ko yiri pande nyathini. Yeah. Nikech seche mitamo ni pande no, ipande gi mong'eyo kabisa nikech ok obiti mbele ni. Nyathi ok en gweno oterere gi nyawadie laro kanyo. Nyiso ni nyithindo gi timo gigi kata kok ing'eyo. Gimodo wuoye kawuono ni ya nyaka koro opuonj nyithindo manyiri ni kosechako neno malo to nyalo gamore mo sasa onyalo bedo janyuol. Nyaka opuonj nyithindo ma jowuoyi nyithindo manyiri together ni ya seche ma gibede terruok ka ok gitiyo gi rageng' miluongo ni raboyunga ka nyako nitie gi okimwi onyalo miye to ka wuoyi ni be nigi okimi to onyalo miye to wuoyi nyalo miyo nyako okimi to kendo chako miye ang'owa ich. Koro nyaka wapuonj nyithindo gi mondo koro kata ka gitimo sex kata ka gitimo terruok
kuonde mopondo mwasa moro kwa nyal fwenyogo to at least gin gi rieko moro manyalo konyogi. O sani ok inyal chodo nyathi. Inyalo mana puonji to puonji no donjo ang'owa e pache. Erokamano. Obingi mana kwa dhi mbele seche moko yudo ni ka nyithindo ni e school yudo kaka gitimo mistake jonyuol blame jopuonj sana ni jopuonj emo fail. Koro yudo ka the same mistakes magitimo e school gi sani giduogo gitimo gi dala. Ipani sani janyuol blame. Ing'eni corona ni endi omiyo jonyuol oneno msigo manyocha jopuonj nitiego e school. To bende corona ni expose weaknesses mang'eny ma society nitiego, especially dispensation ma wantieni. Okine kata isine ka janyuol ne nyalo wuok dhi manyo chiemo to ng'e ni nyathine ni disengage, nyathine nitie gi ni elwet japuonj. To kine ka sani nyathine ne nitie dala to janyuol be chuno ni nyaka wuogi dhi manyo. En failure by the parents mondo avoid weche mag terruok. Ni nyathine ok onyalo go mbaka mag terruok. Omiyo po number one person to be blamed en janyuol mar nyathi. Moko dwa puonyo nyathi weche mawinjore. Okine kata ka jonyuol moko ko nyathine en ko above to rwakore aruka dukanyo owone nyithindo go kia gik mane dendgi. Nyithindo go ng'eyo mutieko. Nyiso ni nitie gik moko ma wambe mwatimo mamiyo nyithindo bedo gi gombo ng'eyo. King'iyo kata mana e piny ni Pauline. Gombo ng'eyo manino kelo richo, anxiety. Okine ka ng'ato gombo ng'eyo ni to kare gini tije en ang'o. Nyathi mathis ni kirwakori ga karka ing'ama baba tirwakori mbele nyathini manyako. Nyathini nyalo gombo ng'eyo gini. To ok onyal penji, nyiso ni nyalo dhi manyo ng'ama nyalo nyise, to ng'ama nyalo nyise no bende nyalo kawo advantage. Koro nyiso ni in kaka janyuol nitie timbe moko ma we timo ne nyathini kiparo no tin. We rwakori mbele nyathi. Ka nyathi openi ang'o makelo ma nyise nyathino the truth nikech at some point in life okotimore nade obiro ng'eyo. Pauline nyaka wanyisi nyithindo manyire ni kata jonyuol ni koponi neno ka nyathini oingi otami manage ka nyathini no itere e family planning. Family planning biro konye geng'o ich. Nikech kati time ni ok obitimo sex obiro time kech oseingi to society be oseingo. Koponi nyalo nyiso nyathini ni nyathina koponi kidwa timo terruok rach lakini kidwa timo to tigi raboyunga biro konyi e geng'o ukimi to gi ich to gi nyewe mamoko. Nyathino biro ng'eyo gino to bende kisepuonje mong'eyo obiro bedo go e pache moloyo kichwade. Yes. Again, onyoro wapuonj nyithindo ma jowuoyi ni en however much ni wapuonjo nyithindo manyiri wacho no. Nyithindo ma jowuoyi bende onyoro wacho ni nyathi manyako kotami tiwe. Nyiso ni managing, accepting and managing the no from the girl child. Wawe ka keto focus kuom nyithindo manyiri ahinya to wawe nyithindo machuo. Nikech nyithindo machuo gi gin kusebolo gi kanyo gikia gik mo wacho gi nyiri seche muloro ruwe ot kuchujo. Gin giduogo gi weche magera kata giketo nyithindo gi bede position moro makoro nyithindo gi ok nyal control their biology. So nyaka wawuo gi nyithindo ma jowuoyi kendo nyaka wawuo gi nyithindo manyiri. Yes. Victor, seche moko yudo ni nyathi manyako gamo ich to nyathini nigi janyuol. Twang'eyo ga pile pile ni nyathi manyako ng'ama onego bed godo close sana en ng'ano mamin. In as much as ni wang'e gande ni samoro nyathi manyako en ga osiep wuon gi lakini chopo kamoro ma onego ikaw time ni gi mamau. Koro yudo ni samoro nyathi manyako gamo ich janyuol wuoyo kode kaka giwuoyo kia ipo maka nyathi omako tol. Ka ere kaka inyalo advice jogo ma jonyuol kochopo kama chalo kamae. Erokamano mani temo penjo gimo ni referral structure. Maka nyathi moro oketh ratiche kiterruok to nyalo steps mo nyalo kawo. Nyiso ni an kaka Victor Bingi adwa nyiso jonyuol ni bede mako osiep gi nyathini. Nyathini owe mana nini ka ng'at magidago yot bedo osiepne. Ka in osiep nyathini manyako obiro nyisi tabu ma entiego kati bed ng'ama baba. Nyiso ni kopono odwa neno malo to nyalo nyisi en kodi very free nyalo nyisi baba konya gi iluongo ni taulo mag ria the sanitary towels. Onyalo nyisi ni baba otieno ne chanda osiko chanda sama iora ga ni adhi ng'iewo mkati to timo nade odono luo. Nyiso ni nyathi kisebedo osiepne to in emo idhi kuongi bedo number 1 referral system. Mano number 1. Nyithindo gi bende atemo nyiso gi ga awuotho ga mang'eny ka puonjo gi. Koponi janyuol neno ni gera ahinya ma kata kinyise ni ng'ane no kwai namba ni
to obro chwadi moko penjo kata anything else the man pastor ni kata bede gi adult moro mi trust ngat moro maduong ma I trust kabisa minyalo nyiso tabu ma intiego. That is to number 3. Koponi ineno ka ionge gi ngat moro maduong mosiep ni to janyuol ni bende keny inyalo dhi ka chief mano koro idonjo ka serikal. Number 3 inyalo dhi ka children. Mago te gin referral structures ma mondo kony nyithindo mathindo man gi tabu nyalo chopo nyalo go report mar tabu gi mondo ng'e. In nyathi manyako kik bed ni ka in e landi ukanyo kata mano wad gi baba umoro osiko dio thundi osiko mulo katoki kik iwoni mano ni ung'iyo chieng' moro ibupoko ka imo timo nade motimo kodi tim marach mane kaka gichako. Omiyo in nyathi manyako kwer gi ni kami mulo no kik ichak timo nade ki muta bro nyiso mama kata bro nyiso baba mondo gibedo ka ging'e ni adhiambo ni to en ng'amo kanyal dwalogo nikech joma chuo one psychology maro wacho ni we want sex all the time. Gima ochuno wenia weya. That is the point. Koro wan yo mamon un yo mamon kata nyithindo manyiri une manyaka utam joma chuo nikech wacho ni a man promises love to get sex, but a woman gives sex in order to be loved. Koro yudo ka the interest of a woman and the interest of a man are inversely proportional. Moro kuongo na nyawadgi seche mange setimo sex gi dichuo koka iwakania nini tiyo kod atibola in emani itiyo gi dendi tichaki bolo deni nekech dichuo no dich gi sex ma ene mane no dwaro no ka oniambo keto ni ang'owa e olow me muonyo olope no. Omiyo in ng'ama nyako in manyaki tama ng'owa ng'ama dichuo. Yes. Mana kaka iwinjo no janeno mar Lolwe TV ka thuon wach ma kawuono nwawuo en sexual reproductive health kata gi dholo en weche mag terruok. Ka wendo ma kawuono miyo watwa kendo lero nwa wach ni iluongo ni Victor Obingi. Wabro dhi yweyo matin kik idhi mabor kete mana e Lolwe TV. Aroki kendo janeno mar Lolwe TV telo mar 2 chenro en twak rowere ka ng'ano makelo ni chenro ma kawuono iluongo ni Paulino Yudo. Wendo ma kawuono wan godo e studio iluongo ni Victor Obingi ma bende miyo wapuonj makare kaluwore kod wechego mag terruok kaluwore kod wechego mag terruok. Victor Obingi mana kwa dhi mbele. Inyalo nyisowa ni gin ratiro mage kata gin sexual health rights gin mage kokalo weche mag terruok. Erokamano Pauline. Dhano mane piny ni te e bose kal mupogore opogore gintie gi ratiro miwacho ni ma haki mara maka ng'ato ketho haki ni to nitie kaka onyibeni timo nade ikawo kode dwach atwa mar chik. Ada wuogi nyithindo kabisa ni in nyathi manyako mantie ot kanyo intie gi ratichi kokalo kuom terruok makopo ni nitie ng'ama temo mondo violate ratichi no to onyibeni ikawone atwa mar chik. In gi ratiro mar wacho ni ok adwar terruok sani mano in gi ratiro to bende e Kenya kaka ng'ama osechopo higni 15 ni okay Kenya one constitution ma wacho ni the consent age en 18. You get the point? Lakini neka chike mo wacho kamano to the biology of a human being ok no bede bura gi katiba magi winyo ni koro sawa 18 emibro chako dware. You get the point? There is no memorandum of understanding. Koro yiso ni however much ma chik wacho ni nyaka higni 18 consent age body the biology dendi kaka ng'ama dhano nyalo chako dwaro gi terruok chon kapoko ichope consent age. Koro gima temo wacho ni in kaka ng'ama nyathi manyako kata nyathi mawuoyi in gi ratiro mar wacho ni ok adwa weche mag terruok sani maka ng'ato tuni to onyibeni tere mondo kawne ratiro kaluwore gi okawne atwa mar chik kaluwore gi kako koso ni di mang'eny Pauline king'iyo cases mag rape kata mag molestation gichakore gi very close families relatives. En owadgi babau jirani cousin kwanza cousin no eto koro olach kabisa to gi osiepe mausa moruso mogo gimomiyo gichako kamano en ni okwongo tero tiende mokwongo
tero tiende mokwongo ni nyalo bedo e yor kata mani aya dhiambo kawuono indisori manade kinyo chako biro ni to gwadi kawuono ber manade omanyo ko timo nade odono donje dendi seche ma dichuo chako puoi kamano ochako donjo e system mari mondo koro koburo ko ni kawuono timiya gimoro to kakitame tek nikech nusedhi kore e ng'iyo mang'eny ma inokichich ni ng'ani intentions ne atimore nade ne nang'o nitie ratiro ma koponi onindi kodi ka ok idwar itere ka police kata itere ka chief kata itere ne ng'ama kaka wacho cha inyalo nyiso janyuol ni chief kata mana church pastor ni kata ka police direct koponi ng'ato mulo thundi tere ka follow the same procedure nyiso ni ng'ama mulo thundi kata ng'ama mulo siandani nyathi manyako ng'ama mulo bamni mano ng'ama ketho ratichi you get the point aya ng'ama oro ni messages magera love messages kapode nyathi matin mano be ng'ama timo nade ketho ratichi yes another one en ni seche ma untie odu kanyo koponi nitie kazi ndi moro ma siko ni ubune movie kata maka magitero kilo ni pornographic movies mano bende ng'ama ketho ngowa ratichi to bende kanya dona wache ne jonyuol ni ya koponi nyathi owadu kata nyathi onindo gi nyathini we umo nikech seche mi umo iketho ratich nyathi manyako ni kata iketho ratich nyathi mawuoyi mantie ot kani weya chiko kao line ne kaluwore gi koso motimore nade mokoso nego nyathino omiyo e weche tete mag terruok ji nitie gi ratiro mondo iwach ni okadwa kisechopo higni 18 koro in adult koro kata ka wuoyo dwari bende pod in gi ratiro mar nyisi ni an ok adwari kata in gi ratiro mar wacho ni amba dwari wadwa timore nade wadwa terere so nitiere kaka chik mar Kenya o protect nyithindo manyiri nyithindo machuo to gi ji duto kokalo kuom weche mag terruok yes Victor wedo ni seche moko an gi janyuol na ngato ketho raticha then mondo mi janyuol ni o fight mondo ngacha o serve sentences ge kocha idugi yudo ni ngano chak duogo gondore ma samoro mi janyuol na so ma janyuol na we case ni ando samoro ka mor godo janyuol na to bing ni no bedo bribed eno se ka pesa odhi jonyuol ma kamagi imiyo gi advice mane kata siem mane mimiyo gi ara wacho ni ya gi English en ni ya do not attempt to tamper justice with sympathy, to tamper justice with mercy. Koponi ng'ato koso ne nyathini, wek ng'iyo ni ma nyathi owadwa yawa ni nyathi owadwa ni ditwe malet. Wek ng'iyo ni yawa nyathi irana ni ditwe malet. Ni we ang'wone. Ino we ng'wono ne. Nekech ino ok oketh ratichi. Omiyo nyiso jonyuol te gi nyithindo manyiri te. Koponi nitie ng'at mane nonindo kodi mopogore gi dwachi. To ineno ka janyuol ni owe ni janyuol ni ong'wono ne ka wach ni ter ka police ka wach ni ter ka chief dhi nyis pastor wach ni kiyudo ng'ama chalo Victor Obingi mochung' ne ratiro mag nyithindo manyiri be nyisa nikech jonyuol seche ma ng'ato osemiyo nyathini okimi to ng'ato miyo nyathini ich lit ma nyathino nitiego samoro ok nyal choponi mana chiel namba 2 future mar nyathino oketho nikech nyathini en obro dongo ngimane te ka en beta we don't want a better society ineno Pauline kiwuotho kata mana e town ka nitie gimiluongo ni increased number of street families ang'o makelo gini one unwanted teenage pregnancies yudo ich moiu yudo ich moiu miyo nyathi manyako dhi e keny moiu to seche mosedhi keny moiu cha oyudo aman husband aman bora mume aman goe to duogo dalagi ka to min gi be nitie gi nyithindgi moko kaka be nitie budget ng'eny koro face rejection you get the point omiyo gini kaming'adego en niya nyaka wapuonj nyithindwa manyiri ni gamo ich moiu rach terruok moiu rach lakini ka dendi owinji sana tigi rabuoyunga kata tigi many kaka inyalo geng'o tuo many kaka inyalo geng'o ich sexual reproductive health and rights mondo nyithindogi seche ma waonge gi tim sex
of course they are doing, lakini gitime ka gin gi rieko moro moloyo pandogi. Timo gimoro ka in ignorant rach kabisa kendo nyalo hinyi, especially when it comes to matters of sexuality. Nikech tami wuono nyathini ni hiyo ni tabia mbaya, ni ka nyathi ni hiyo ni tabia mbaya, okikonye imeo omero fu mero donjone. Ka nyathi pe ni baba kondom menango, in wuon nyathini manyako ku pe ni kondom menango. Nyiso ni kondom en gima itiyo go seche ma ji ariyo timo sex mondo kik ng'ato achiel yud ich kendo kik gitimre nade gi pass tuo. We kone ni hiyo ni tabia mbaya. Kondom ok en tabia mbaya, ok tabia mbaya. Yes. Obingiro ni sani makoro midhusi corona no okwako piny mangimani. Nyithindo samoro jonyuol we udi monde maybe osoma. Sani gimonego gisom jo university, jo college, jo primary. Sani gimaduong' monego gitim en ng'iyo book nikech kanye ma future gintie. Tiyudo ka nyithindo they are all over the streets ineno. Mondo mi ipogni ma nyathi school ma is a working class opogore. Nyithindo ginto inyiso gi nang'. Acha ka wacho niya, monotony breeds boredom. Nyithindo go sebere ot ma en inono obere ot nikech corona. Obere ot okinya kodhiambo otimo the same thing every day. Nikech nyoto tangi ni oginyal tugo. Koro nyithindo ginitie ot ka. The ni bored. Ot ojogo gi nyowuoyo. Koro gima nyithindo gi yudo entertainment kata gima goro nyalo galo pachgi gin weche mag internet, weche mag ng'iyo TV. To king'iyo TV wa ma Kenya kaka ka asewacho sexualized items. Koro nyithindo gi gin jok madongo ka dendgi ochokra choka. Aito bende kong'iyo to nitie nyathi jirani moro mobiro ot kaka obiro mose, gibiro go mbaka, iro mule matin dende osechwakore. You get the point? Koro nyiso ni atemo mana nyiso nyithindo ni kapo ni nigi focus, kapo ni nitie kaka ng'iyo mbele mondo ngimani obi obed kamoro. Samoro you work from a very poor family. Wek gombo mondo ibi chaki bi bede gi that kind of lifestyle. Bede gi focus. Kati bede ja class 4. Ng'e gima igombo timo in life. Pursue that. To bende king'iyo seche ma wuoyo kae, you can only pursue and attain that kiweri gi weche mag termo iu. Kiweri gi weche mag wuoyo gi joma wuoyi no chat. You get the point? Yes, jomoko tinde nie group parties, pool parties. Togi ni birthday, ochakore gi birthday. Nyithindo biro ka ai to gichako timo weche mag anjawo. You get the point? Gima kelo gini en niya, nyithindo gi gin bored. Nyithindo gi onge, jonyuol gi bende nowegi ni weche mag ter giwinje school kata giwinje kumbe ma giwuothe street. Yes. To ang'o minyalo nyiso jogo ma jonyuol machuo ing'e ni kata in sani kiwuotho ing'e ni mato is not apparent to nyathini. Tiyudo ka nyathino emodiyo machiegni ma ok onyalo we. Tino ng'ani age ne adiera gi age nyathini to is totally different. Jonyuol go tinyalo nyiso ama joma chuo gin tinyalo nyiso gi nang'. Kanyo to mako joma chuo squarely. Gine magero slay queen. Ado nyiso joma chuo ni timne nyathi ng'ato gima imbe gombo ni mondo timne nyathini. We bedo ni nyithindi ti protect. Magi ti loro ne gi gate. Lakini mag jowadu ti dhi nindo goyo e ute mag koyugi. You get the point? Tim we ai ure tabia une mo ketho society. Une mo buru ketho a all generation. Nikech samoro in gi pesa ni ok wadagi. Manywa mama mambasni. We nyithi sikul. Seche ma in nyithindi to somo ithiro nyithind jomoko. So mana to call inunia attitude a change, positive attitude change. Mana to call in training mo ibeni akia ni nyalo team seminar mane ma joma chuo nyalo bire mondo puonj gi mano. Lakini kopo ni nitie ng'ama dichuo mwaneno wasani en ni we kao nyathi wadu iketho to ito mari to protect. Mari no oken more equal, I mean oken more important than mikethogi. Yes. Obingi advice kata wach ni mogik ne rowere gi jonyuol kaluore ni in jalno mochung' ne ratiro mag weche mag nyithindo ama rowere. Advice ni mogik kwa tieko show. Erokamano Pauline, ka tieko nyikwara moga jwang kamora mora ma untie atemo nyiso ni tinde wacho weche mag terruok ok owinjore bed ni neno molil. Nikech bedo ni nwaweyo ni weche go lilo ok wanyal wacho gi nyithindwa kata ni luor moro ni ojoro bedi. Emomiyo nyithindwa mang'eny osegamo remo magiringo gi we school magidhi katedo motimore nade mokinyi. En saa makoro nyaka wanyis nyithindwa ni kopo ni kata
utimo terruok rach nikech gitindo. Lakini kochuno to ber ka ging'eyo ni kondom nyalo geng'o ich to nyalo geng'o tuo, to bende contraceptive nyalo geng'o ich ne nyithindo mang'owa manyiri. Lakini ka ber to gitimo nade, gi abstain. Erokamano uru. Janeno mar Lolwe TV, mana kaka iwinjo puonj makare kendo mong'ith ka thuon wach makawuono wen sexual reproductive health kata weche mag terruok. Ka ng'ano makawuono ne miyowa puonj ne en wendo wa Victor Obingi, asebedo jata chenro mar Pauline Oyudo. Oriti masani, Nyasaye oriti kendo rita.